nade kaka ji donjo en kech dhano ka be koro ng'eny to utin to watin koro mane manyalo wacho ni pod wach doknwa mana wan wawegi joneno mag adhula wan wawegi mag jo adhula ma marwa magirwa wan gi hilo kendo wan gi mor mang'eny sana nikech obire dalawa to be wan gi teko mar timo gimoro amora as Kenya koro walos girwa wadimbre uru ken mpira no kari monego beni bete dhi bed gi yo maber. Masi ang'eni tok opira ka opira udonje gimiluongo ni debrief ichaki ing'iyane to obedo nade gi ang'o gini mowinjo bed ni waloso tok Morocco to gi koro ikruok ne opira mabende timore kiny gik manotimore tugo ma Jumapil mokalo gin ikruok mage ang'o mopogore mabende udhi timo e tugo makiny. Okay, tugo makiny nyoche wan gi briefing after yo game ma Morocco no on Wednesday ne wan gi briefing aeto Thursday game otimruok nadi ogo mane wan gi jakaf miluongo ni Dr. Christian emano timo ne ji briefing mowacho ni mae the last chance mwamiyo Kenyans but okwabi chake gi game ma Thursday koro game ma Thursday ni koro wan ni watimo gibiluongo ni yani ipangi kaka mondo ibi ichope game ma Sunday gimibiro timo Sunday game koro ne nitie changes manobedo manomiwa koro kaka ne an ja guest management adili in protocol nini line koro wan gi no mednwa reinforcement security bed ariyo kanyo gi steward gi an koro mar jo guest management ni alafu barriers manobedo mane ji ok opange line no manobe koro med security stewards bro bedo kanyo koro ema wawacho ni kaka no upangwa manyien ni we believe ni we will do our best to maduong' en kanyo ni ochak gi ng'ato en owuon kabisa iwacho ni mbele gima wang'iyo mbele duong' jopiny owinjo ng'e ni tugoni ka warite maber ber mane mabiro ne Kenya kinde mabiro. Yes, ni tugo gima nyalo wacho ni ne jo Kenya kata jo adhula kaka wan ma joneno gima biro mbele duong' to kuma wae